Wadhi nyime kama joked ratiro mag oganda e kaunti ma Migori ywak ni obila ok osebedo kamiyo gi lwasi makare kinde ma gitiyo tijegi ne jopiny. Kane giloso boma ma Migori gikone moko kuom josiasa osebedo ka tiyo gi obila e rocho ratiro mar oganda e kaunti no, kendo ji ok nyal tiyo gi kwe kaka owinjore nikech ibuogo gi kod obila. Ma timore kinde ma joked ratiro mag oganda ariyo ne orodhi kod ji ma ok oyangore e boma ma Kehancha Migori e kinde ma gikone ne ginie tich. Human rights defenders are people who are recognized globally, and we are all aware of the Human Rights Defenders Declaration that gives provisions and protects people who work towards protecting human rights. And so we also call upon the authorities in Migori County to come out clear and address the issue of the issue at hand, whereby human rights defenders have found themselves in bad hands, being harassed, being violated, and threatening even their life. But it's quite unfortunate that some leaders within Migori County are following up those who are spearheading, those young people, the Gen Zs who are spearheading a demonstration and attacking them. And the worst of it, attacking a human right defender. So we call upon those leaders to refrain from those bad acts, because the power belongs to us. To the security of Kehancha as a whole, please take action lawfully, because we cannot have people attacking human rights defenders and a woman right defender, then it just goes unnoticed or no action is taken. Nyakaramogi sabiro gi dakika 16 wadwaro mondo mi wakaw yweyo mokwongo chenro en mar migago. Aneno ka bende uoro ote abiro somo kuom gi ng'ato wacho kani ma an nyakwar Simi Alfred Aluoch winjo migago maler ahinya ka nungo Karungu amoso jairana Phoebe Pamela Onyango ka en Tanzania. Kama na inya migago chopuna maler ulanda ka amoso mama na Eunice Aoko Buogo ano lual nyakwaro Buogo ka wuok ulanda. Kama na Ramogi TV Masara Singanya kwa Odongo mar wang neno West Kanyam